Nyakwamoge jongo sekalo dakika 36 tok sapar gariyo mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito jafombo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Kizito ichio nade? Achio makare Joyce Aro kenda no ka Nyasaye omiyo kinde omiyo odiochieng' makawuono mondo mi wadage. En odiochieng' ma tich abich kama jo alam kata kanisa mar tich abich kod African Nineve oyango kaka odiochieng' no magidhi e kalo ka giluoko ne Nyasaye kamano kendo gipake. Wachni Nyasaye mohero pak. Koro kapok gichopo kuro to gikete mana Ramogi TV ng'iane to gazet to wacho nango. Haya gazet okinyi makawuono weche magimiyo pek anno ka beto pogore anno ka gazet mar The Standard okete kae Tower of Babel mano kotudore kod mano gwenyruok e statements mosebedo ka wuok ahinya nyako tudore kod jogo ma ochung'ne arita e pacho kae gino makoro nyaka sani koro nyalo miyo ni miyo jo Kenya kata keto jo Kenya medo bedo kod luoro kotudore kod chal mar arita margi kata kamano Kizito adwani wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono. Gazet ma Daily Nation wanyalo wacho no menyo moko kuom gigo manotimore odiochieng' manyoro wang'eno odiochieng' manyoro mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua no yango duond bura mare kata kamano e kinde chenro makamano nitiere tulo moro mano muoch hapa ni mane momiyo gazet ni mar Daily Nation wacho no ndike kae ni shame of political thuggery kalure kod wich kuota mano mar tulo moseneno ka muoche pacho kae to tulo makamago ahinya tikelo kod weche go mag siasa tano ka koro ndike kae ne nitiere nyaka sani onge ng'ata mosemaki kotudore kod mano kata tulo mosebedo ka muoche ahinya to kuonde mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka bed nikech wang'eyo ni kopogore kata chenro manyoro mano mar yango duond bura mare e kinde mokalo chien nitiere kuonde ma Rigathi Gachagua osebedo ka dhi to nitiere tulo mosebedo ka muoch odiochieng' manyoro e kinde yango duond bura mare mano mar DCP nitiere rawere moko mane okelo tulo moro kanyo kata kamani wacho ni weche opogore Rigathi Gachagua no yango duond bura mare tulo no bede to higa mar 2021 e kinde mane jatend piny masani William Ruto ne yango duond bura mare mar UDA to ne waneno ka ne nitiere kwe moro ang'o matimore gi sani nyalo bedo ni liet mar siasa koro miyo nitiere joma tiyo kod rowere marach e kelo tulo e weche e rombe mag siasa kosango matimore Kizito. Joyce manaka kesewache no odiochieng' manyoro nye en odiochieng' Gachagua kamanyo yango duond od bura mare koro gikone to nyo yange nikech osebedo komiwa singo kinde ka kinde ni adhi nyiso duond od bura ma gidhi godo onyiso gandane na adhi miyo duond od bura ma dhigo to kinde no ichoro ga mana nyime koro odiochieng' manyoro nyo yawe ma wan wageno ni kata wang gazet ne dhi bedo nang'o ni Gachagua oyango duond od bura mare to koro wang kanyo ket Joyce ni ne en mana tulo mag siasa emane koro wuok kanyo ma koro ket kanyo makende picha moket kanyo ma koro no ket kanyo ka koro wacho ni rowere kata kweth moro ne odhi omonjo kama ne Gachagua ne yange duond od bura mare mano Lavington kachacha Joyce nwaneno kanyo ka bende Gachagua kanyo ne bendo yango jogo makoro mako lemo mopogore yor kojolo kama noneno nyaka ka mane en jagoro maduond od bura mar UDA Cleophas Malala bende koro no yier kaka jalup jatend duond od bura mar DCP no yier nyaka jogo mane gin jo siasa jogo mane gin jo bura momako lemo mopogore to koro wach mantiere kae maduong' ahinya en nang'o ni tulo kod chochni mano wuok kanyo ma koro kelo nyaka jandiko koro duogo luwo nyaka tulo mosebedo ka timore ma bende oket kanyo ni dwe mar ang'wen tarik 6 higa 2025 kweth moro mar rowere nodhi omonjo kanisa mar PCA mayudre Mwiki kucho kama ne Gachagua nitiere kod jotelo moko to wach makamano Kizito anno ka nitiere it gazet mar ang'wen ka achiel kod mano mar abich mano mar gazeni mar Daily Nation emadwan wadhiye kalo ni it gazet mokwongo kanyo to keto mana picha mag kit kaka monja mosebedo katimore bende giketo picha mano mar jatend piny kod mano mar Rigathi Gachagua kata kamano ite mar ang'wen ka achiel kod abich kanyo emakora neno ka oket pichni mag
mago mag moko kuom jogo makoro Gachagua ne oyango kaka bro bedo ka mako lemo mag telo e duond bura mare. Mana kisewacho kanyo, Cleophas Malala en achiel kuom jogo makoro bro bedo ka en jatelo e duond bura manyien, mano mar Rigathi Gachagua, mano mar DCP. To bende neno ka oket kanyo picha mano mar slogan margi, mano mar lwedo mamako ita. Matine ne duond bura ne koro oyango kaka mano mabro bedo ka winjo jopiny e ground kacha. Bende no wacho ka e kinde mano loso dichieng manyoro no wacho ni wigi ok nyal wila kod singo mopogore opogore magisebedo ka gi winjo kowuok kuom sirikal masani. Nyaka sani wacho ni wiwa ok bi wil. Wacho ni nyaka koro wabi wapar negi nyaka yiero mibo bed ka itimo dwe mar 8 mano higa mar 2027. Kwa nyalo mana yudo It Gazette makamano. Mano mar 4 kachiel kod mano mar 5 kinyalo nene kanyo Kizito. Kanyo bende ma Gachagua koro no wacho kata no singo ne jatend piny Kenya William Ruto no dhi menyre kode mano kachiel kod kwethne gidhi menyre kod jatend piny Kenya William Ruto dwe mar 8 higa mar 2027 mano yiero mabiro mabende koro kaka okete no oketi it makoro keto kod lwedo ini en duond od bura machiko ite ne jopiny na winjo nango ni en duond bura ma winjo ground ni to piny wacho nango mano koro kama Gachagua nitiere kech Gachagua wacho nango jatend piny Kenya William Ruto koro osebedo jamriamba ahinya ni singo mane gisingo kane gidhi e yiero mar higa 2022 ni ok ochopo ma embe kama ne nitiere koro neno kaka jatend piny Kenya William Ruto obedo jamriamba ahinya koro wacho ni telo masani en telo mok chik ite ne jopiny mane omiyo en bende koro biro kod duond od bura mowacho ni chiko ite ne jopiny kanyo bende nwaneno ka no yiero maina kamanda kaka koro jogo ma jolony kata mibosom paro kuomgi mabende mane en jatend migao mar pur mano Mithika Linturi bende koro yier kaka no yier kaka jalup no yier kaka jata chan chenro e duond od burano mabende no yier kanyo Joyce Ibro yudo kano yier Komaro kaka jalup jagoro ma duond od burano jaod bura machon mar Limuru mano Peter Mwathi bende no yier kaka jalup jakom mano korango wechego kata chenro mag duond od burano mabende ni kanyo en Mabli Owino mano yier kaka jalup jakom ka ng'iyo wechego kata tije ma e duond od burano kod jok moko mathoth to koro Joyce kama bende koro gazeti ne ng'i ahinya gin weche mag tul weche mag lweny mabende kaka na wacho no ng'i kanyo ni dwe mar 4 tarik 6 higa 2025 Gachagua kama ne nitiere kod jotelo moko e kanisa mar PCA kachacha nene rowere moko no monjo kanyo e dwe mar 9 higa mokalo dwe mar 11 higa mokalo Gachagua bende no chuno mano ringo e iko moro mane timre Kiambu ma gache bende no ba kod kite koro weche makamagi kirango ketgi mathoth to nyaka sani wanyalo wacho ni gitemo mana tudo mano ni unyalo bedo ni romo mopogore opogore ma jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osebedo ka bedo godo seche moko osebedo ka kelo tulo makamagi kata kamano wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya masani mano Kithure Kindiki tok monj makamano wuok oko ka koro kwedogi e okang' mamalo kowacho ni piny Kenya nyaka koro ni wantiere en piny manitiere kod demokrasia kendo nyaka koro yiene ng'ata mar mondo mi obeda e duond bura mano modwaro jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen bende kinde mane oloso ka intiere kaunti ma Isiolo dichieng' manyoro en bende ne owacho ni kata kamano ne nyaka sani wang'eyo ni onge ng'ata ma osetudi kod monj makamano kata tulo makamano kata kamano wacho ni nonro mohiu magisetimo nyaka sani koro lieko ni nitiere moko kuom jogo masiro Gachagua lwedo manyalo bedo ni nok ochulgi e yo makare matinde ni gin rawere moko masiche moko ok no chul kuom tich mane gitimo e kinde yango duond bura makamano kata kamano owacho ni kata nyiso josiasa ni onego bed ni manyo arita kowuok kuom polis kata obila kapok gibago romo margi kendo koro seyo duond bura mano mar DCP ni ne ok omanyo arita
kowuok kuom obila ikine makoro ne gibago manoromo margi makamae. Kata kamano weche mopogore opogore to bende pod owach kae ka bende koro nyaka sani wang'eyo ni odiochieng' manyoro ne oyang duond burano. Kata kamano duond bura mar DCP wacho ni launch mare maduong' koro bro bedo mano dwe mar 6 mano dwe manyien mano ma higani magiwacho ni mega launch bro bedo katimore mano dwe mar 6 ma higani. Gachagua bende nitiere kod geno Kizito kod duond bura nene nikech owacho ni nitiere kwana mago mag MCAs mago madirom ma 139 makoro lieko ni nyalo gwetao kowuok e UDA kendo koro bro bedo ka donjo e DCP mar mondo mi koro gilar kombe magi mako sani kod duond bura manyien mar DCP. Joyce Kanya makoro wacho nang'o ratego makorwath rachiro logo komio wang'e. Koro Gachagua sano makorwath. Koro ntiere jok makoro loga bathe kanyo waneno Malala gire ka koro bet bathe kanyo koro dwa logo. To bende kineno kata kitruok manorwakore. Gachagua norwakre mopogre kod rwakruok manyiso rangi maduondo od buche. Koro kane rwakre no ne rwakre kaka komanda. Rwakre ne nitiere rangi achiel kae. Nikech aneno ka rangi ni ket kod mar law manorwako. Kata kamano en duond bura manitiere kod rangi mopogore nikech aneno akia ni en orange kosen red kachiel kod green mabende aneno kanyo lakini koro kido mar green no bende koro pogore. Ene komanda nikech ng'anga bende wache kanisa ne kacha ni ane komanda. Ene komanda mar duond bura. Koro Gachagua ene komanda kayo. Koro kaka mana kaka iwacho no jatend migao mar arita no wacho nang'o kweth magin jogo masiro Gachagua ni koro nitie kod pogruok kanyo nang'o moko noko chulo omenda ni mage manodhi kelo rochruok kanyo. To koro wacho nang'o joarita mag Gachagua emano bayo bagina malo mar mondo mi okegi. To picha moro bende ni waneno kanyo Joyce ka koro rawera moro achiel ne gimako kendo gigoyo ka giywayo. Tiwinjo ka jomoko to wacho nang'o ni waneguru achiel negeuru nobed kaka ranyisi. Mano wach marach ahinya wach moko nego bed ni timo. Ng'ato kosemaki tiluwo kode okenge mag chik. Ok ni wanegeuru kata wagoe wainye wach makoch ahinya. Haya nyakwara Mugia Jwang magi nyalo somo mano e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kizito adwaro adog chien matin wang'i ane weche mag somo ma omenye it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kanyo odiochieng' manyoro ne waneno ka jagoro mongirore mano e migao mochung'ne weche go mag somo mano Julius Bitoka odiochieng' manyoro e kinde makoro ne oyango ni koro bro bed ka iloko mano chenro mar kao mano mandiko jopuonjre e skunde mopogore opogore. Ondike ka ni learners data and maisha number to be integrated in new state plan. Nyaka sani wang'eyo ni kinde mokalo chien jopuonjre osebed ka indiko mano e buo chenro mano mar National Education Management System mano mar NEMIS. Kata kamano chakre koro dwe mar 7 mano ma higani kama koro bro bed ka ichako tiyo kod chenro machielo mano mar KEMIS moyang kanyo ni Kenya Education Management Information System makoro bro bedo kakao kar NEMIS. Nyaka sani koro wach kanyo ni nitiere kaka KEMIS makamano bro bedo kotiyo kod lony moro kachiel kod wanyalo wacho ni weche go mag maisha namba weche go mago mag unique personal identification bo bede KEMIS kacha mar mondo mi one kaka inyalo ng'e kwan jopuonjre e yo makare. To mano bende jagoro mongirore migao mar somo wacho ni bro bedo ka konyo ahinya nyate weche go mag budget madhine weche mag somo pacho kae. No wacho ni chenro manyasani mano moting'o maisha namba kod nonro mag jopuonjre dhi konyo ahinya ng'eyo kwan jopuonjre madhi konyo e yorno mar timo budget makoro gimiyogi gibedo kod paro makare seche ma gitimo budget margi. Ka oseyo mano mar NEMIS manitiyo godo kanyo mano chak higa 2018 cha kano wacho ni nitie kod chochi mathoth ahinya mane yudo kata nonro mag nyithindo moko ne chal mane miyo koro weche bende nok timre e yo makare. Koro wacho nang'o NEMIS cha ne rango mana somo madundo kata somo piny kacha kod mano mar sekondar to koro mae mar KEMIS ni owacho nang'o koro dhi ting'o duto mano koting'o nyaka mag kuonde tiegruok makoro nonro dhi bedo kanyo. Makoro ne wacho nang'o nyithindo mano midhi nyuol sani koro idhi mi maisha namba ma koro idhi tigodo e andika machal kamae. Koro magi mana weche ko magitemo mar bero weche mag somo mar mondo mi nonro bed makare mondo mi kagitimo budget bende obed makare. Ma bende no wacho kanyo eni mae chenro ma gidhi temo mar mondo mi koro kete chik ma wach mano wacho kane ochope nyim od bura e kamati mar somo e nyim od bura kacha
kama bende koro jakom mar kamatino Julius Meli nowacho nang'o gidhi temo duto maginyalo mar mondo migi sir dwaro mar migaono mar mondo mi bede chik eka wechegi odhi obed makare. Koro iwacho ni machendo midhi chak dwe mar 7. Koro warito wadhi neno to dhi bedo nade ni chenro ni dhi konyo nade. Magi koro chenro mitemo los kar somo kae sama bende wage ng'eyo ni ywak nitiere ni omenda monego bed ni piny owacho chwalo wi nyathi ka nyathi kata wi japuonjre ka puonjre pok ochopo makoro jotend skunde ni kod ywak ni gibedo kod pek e tayo skul. Magi weche mag somo koro onego bed ni keto makare mana kaka wachoga seche duto ni somo en gima duong'. Piny mariek, piny mosomo bende piny mabedo kod dongruok makare. To en gino malit ahinya kapod wantiere wechego mag somo bathe kanyo. En gino malit ahinya ni moko kuom mbalariany magwa manitiere pacho kae, mano mbalariany mar Moi University. Nyaka sani koro en gino malit ahinya kwanyalo mana dhi wanyalo dok e it gazet kanyo. Iwacho ni mbalariany mar Moi sani koro biro bedo ka riembe tich jotije 900 ma koro ne tiyo e mbalariany makamano. En gino malit ahinya kaluwore ni mbalariany mar Moi University mana achiel kuom mbalariany mag piny owacho kendo wang'eyo ni nyadhi magre e kinde mokalo chien ne duong' ahinya. Kata kamano nyaka sani koro osebedo ka okale achiedh nade makone kod kocha kaluwore kod nok mar omenda. Gino momiyo mano Vice Chancellor e yor kojolo mano Kiplagat Kotuta nyaka sani koro wacho ni nitiere jotije kwa se yudo it gazet makamano iwacho kanyo ni nitiere jotije mago maderoma 892 makoro mano moriwo kanyo lecturers wacho kanyo ni nitiere jotije mago ma 892 mano moriwo kanyo lecturers 120 kaachiel kod jogo manitiere riwruok mar university academic staff makoro oseyudo barua mar ni ibro bed ka ichungo kata itengo lwetgi mogo. En gino malit ahinya Kizito kaluwore ni iwacho ni chenro makama biro bedo ka konyo mar mondo miyo duok nyadhi mano mar mbalariany ma Moi kata duoko Glory mano mar mbalariany ma Moi. En gino malit ni yes Glory biro bedo ka duogo to ji mathoth koro biro bedo ka wito tije. Penjo nyalo bedo ni en ang'o matimore ahinya nyato e mbalariany mago mag piny owacho ma pachoka nikech wang'eyo ni kopogore kod Moi mbalariany mamoko bende sani koro nyagore kod chenro mag tich. Joyce Gilak seche gi winjo ywak mathoth e mbalariany ma pacho kae. Moloyo to mar Moi ni nwachako winjo chien kachacha ma bende ndalo moko nolore kuom kinde mathoth. Joyce koro wach mantie kanyo ni koro jotich maromo 900 idhi gole tich. Wach malit ahinya. E kinde ma oganda manyo tich to koro moko to koro onyiswa kanyo ni koro idhi wit tijegi. Wach ma bende koro wacho kanyo Joyce ni chakre higa gana 2015 jo puonjre manitie skundno ne gin 48,000 to koro sani wacho ni kwan osedok nyaka 21,000 manyiso nang'o omenda miyudo e yor matinde ni kwan no dok piny kod nus manyiso ni pesa ma koro skul kar chiegni mbalariany yudo tin ahinya magi wacho ni koro tamogi timo tijegi ma koro wacho ni mae achiel kuom gigo mamiyo ni koro nyaka giduoka jotich moko dala kagi wacho ni mae en yono magi keto kanyo mar gayo omenda magi tiyo godo. Koro en wach kanyo ma bende koro riwruok mag jotije mbalariany ma kanyo pinga ahinya ka giwacho ni ma ok yo makare kendo yoni dhi kelo choch mathoth moloyo to ngima mag jotich mag kanyo nikech gin jogo ma koro dhi wito kuondegi mag nueng'o. Koro weche mag mbalariany gi sani koro gin kama tek makoro wang'iyo ni to weche mag somo mag mbalariany gi dhi bedo nade nikech mana nyoro kae bende kanyo unono gazet nyurango wechego matimre e mbalariany mar Nairobi sani makoro ywaruok tugni kon gi koni siasa matindo gi madongo mantie kacha rocho weche e mbalariany mar Nairobi. Koro sani koro ne kama koro Moi ochopo nang'o oganda mathoth kama ji 900 ichunge tich kanyo wach nitiere kendo kanyo koro pek nitiere ahinya to pek koro dhi bedo ne jo Kenya mane tiyo kanyo. Nyakwana Mugajong magi nyalo somo it gazet mano mar 3 kaachiel kod mano mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazet mar Daily Nation bathe kanyo benano ka nitiere mano jariem ndege moro kata pilot mane ndege mare ogore piny mano e piny Libamba mano ma Sudan odichieng' manyoro ne ilemo ne ringre mare kendo familia mare wanyalo wacho ni ne oyuage kaluwore kod kaka ne gidak kod yo makare kendo wacho ka ne iwacho kata
kata ni jogo mano somo godo mano e school mano mar Nairobi school koro nyaka sani ne eulogize the pilot as a risk taker, daring and fearless. En gino malita ahinya ni ndek kalapapla mano mane giidho kalure koda mago joneno nyalo bedo ni ne ochiele e kinde makoro ne opiyo mano e alap ndege mano mar piny libamba mano mar South Sudan kama wang'eyo ni okosebedo kod chal mar arita makanyo okosebedo makare ahinya kalure koda kweth ariyo mwang'eyo ni nitiere kweth moro mapingo piny owacho e pinyno mar Sudan makoro nomiyo ni ne giparo ni kalapapla mane giidho no nyalo bedo ni ne oting'o gige lweny mane momiyo koro ne ochiele mano kalure kod joneno kendo koro nokelo tho mano mar pilot makamaka achiel kod joma moko. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe kendo wakwayo waoro ote mag kuyo kaachiel kod leta ne familia mare. Kizita dwa wadhi it gazet mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kae sani koro nitiere ohinga moro mano e chuogo IEBC manyene pacho kae. Kalure ni nitiere jo Kenya moko makoro ochwalo ng'ur margi e doho ka gidwaro ni ochunga chenro mano mar piedho mago ji ang'wena mano moting'o jal mowala kaka jakom mar IEBC mano Erastus Ethekon kaachiel kod commissioners mano Hassana Nur Hassan, Mary Karen Sorobit kaachiel kod Anderito. Bende kwa nyalo mana yudo it gazet mar 6 kanyo wabo bedo ka waneno kaka oket kanyo moko kuom gigo ma iseyo gi godo ni koro miyo ni ok owinjo be ni gibedo jakom kata commissioners mag IEBC. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni magi gin mana moko kuom gigo makoro medo keto ohinga e chugo IEBC. Ondike kae ni unfit for office o penjo kanyo the case against IEBC nominees. Erastus Ethekon nyaka sani koro iseye ni en jal manyalo bedo ni onindo nyakon konchiel matende ni en bias kod dongere kendo bende iwacho kanyo ni otudore kod Josephat Nanok mano the State House Deputy Chief of Staff mano mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende ne osebedo kanyo iwacho kanyo ni ne obedo Attorney General mano ma county ma Turkana ikinde mana Nanok ne en governor e county ma Turkana. Gin seyo mopogore ma bende nitiere kanyo ne Hassan, Mary kaachiel kod Anderito. Joyce iwacho nang'o geno mane jo Kenya nitiere godo ni gidhi bedo kod duol mar tayo yiero kod yango ke pacho kae koro dhi deko bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nyicho walo jakom maduol matayo yiero kod yango kiew kaachiel kod jo Kenya 6 kanyo manoter nyingi e duond od bura mar mondo mi opiedhgi eka gikawo lemo makamano mar mondo mi gita IEBC. To kata kamano kuro lak seche gi buro maki do mano mamili mani Nairobi kai mano ne jakom Erastus Edung Ethekon kaachiel kod jowetege moko adek magin jo kanyo mawal mar mondo mi okaw lemo kata ta duol mata yiero e pacho kai. Mana kaka isewache no wan nyaka kod Hassan Nur mano wal kaka jakanyo mabende kori wacho nang'o ok onego bed ni mako lemo no ka bende wacho ni en jago no mantiere kod tudruok kata osebede duond od buche ma bende no chung kano laro lemo mar bedo governor e yiero mokalo mar 2022 ma bende iwacho ni entie kod tudruok malach ahinya kanyo kod jatend piny Kenya. Wan kod Mary Karen Sorobit ma bende wacho no koromo kanyo. En bende iwacho kanyo ni ne otelo ne omako lemo ne director duond od bura mar Jubilee kanyo makoro tudruok mare nitiere weche mag siasa kaachiel kod duond od buche mano omako lemo ma bende wacho ni lemo gi ne ok giweyo gi mochopo nyaka kinde mano tergi ka ni dhi dadhogi mar mondo yud ka be giromo ne lemo go ma bende nitie kanyo en Anderito bende ne en jatij piny owacho mane en otiyo ka jandika mag duond od buche kata register of political party kanyo ma bende wacho ni lemo makamagi ne gimako nyaka seche mane gidadhogi cha pod ne gimako lemo makamago. Koro odhi omak bura no odhi omak kod jago miluongo ni Kelvin Roy Omondi kaachiel kod jaket ratiro mar oganda Boniface Mwangi emane odhi omako bura.
tiwacho ni burani kata gimako ne ji 7 to koro 4 kuomgi ema koro owach kanyo no koromo ma kadipo nono ni 4 kuomgi oyud ka ni okoromo kanyo mano kalure kod ng'eto ma do seche moko dhi bedo kamano tiwacho nang'o duolni kata dibed ni od buro dhi opuodho gi to dhi bedo nang'o IBC koro dhi bedo maonge quorum kweti wacho nang'o mondo mi obed gi quorum ka nyaka obed kod jokanyo 5 eka chenro mag odhi kare to koro 4 ema ni kod weche ka koro duto iwacho ni 7 gi omakne gi bura nikech iwacho ni chenro ni nokotime yo makare ma bende waneno chien kanyo ka jogo marango yiero nokwayo jatend piny Kenya kata nokwayo duolno mano mi tich marango jokanyo mag IBC mar mondo mi nopedhane ni to chenro ni nodhi nade report mar recruitment no dhi nade magi wacho nang'o mano nokochiw ni ginochiwne mana jatend piny Kenya nying to odhi mowalo kanyo koro wadhi rango ni to dhi bedo nade dibed nang'o do dhi timo ng'eto ma koro nyamiwa wabed mana bedo gi rito wabedo gi rito ka kinde bende koro kayo yiero mabiro mar 2027 chopo machiegni samo chopo machiegni bende nitiere kuonde ma onego bed ni time yiero madundo kuonde chung' od bura kuonde alesi ma odong' nono monego bed ni time yiero dhi bedo nade ka dipo nono ni chenro ma kama koro yudo inga mapek mochung' ma koro wadeko bedo kod duol mataw yiero kod yango kewe pacho kae IEBC. Haya, nyakora Mugajwang magi nyalo somo it gazet mara uchiela mano mar gazeni mara Daily Nation Kizito adona dhi mana mapiyo piyo watik nondo mar gazet okinyi makawuono kalure ni welo monenga bed godan no kosechopo kae it gazet mara boro bende no kae ka wang'eyo ni chenro mano mar piny owacho mar deso kembe sukari 4 mago mag piny owacho mag keto gi e lwet ji giwegi osebedo ka yuayo mano paro mopogore opogore kata kamano nyaka sani koro no kondike gazet kae ni governors sani koro osiro paro mano mar deso kembe 4 mago mag piny owacho nyaka sani koro iwacho ni duol mar governors motelne kanyo kod Hamed Abdullahi nyaka sani koro osiro mano paro mano mar deso kembe 4 mag piny owacho kopogore kod mano bende nitiere governor e county ma Bungoma mano Kenneth Lusaka Bungoma governor Kenneth Lusaka ma bende koro siro chenro mar deso kembe makamago to dichieng' manyoro e kinde ma jatend migawo mochung' ne weche go mag pure pacho kae Mutai Kagwe no so nyaka sani koro wacho ni omenda mano madiroma bilion 12.25 ibro bed ka iketo e kembego mar mondo mi okony e tayo chenro mar chiero kembe sukari makamago benano kolero kaka kembe makoro omi kembe 4 mag piny owacho omenda magibro bedo ka giketo e kembego mar mondo mi oneni kembe sukari go mag piny owacho ochiera e yo makare Kizito koro wacho kanyo ni West Kenya dhi kao kambino mar Zoya ma pesa magidhi keto kanyo bilion 5.7 ka koro iwacho nang'o Kibos bende dhi kao Chemelil ka koro keto kanyo bilion 4.5 West Valley Sugar dhi kao Muoroni kanyo ka odhi keto omenda mar bilion 1 Busia bende dhi kao Soni ka dhi keto bilion 1 ma bende iwacho kanyo juise nang'o ni kembe gi dhi keto kanyo ma omenda maromo milion 521 mago ma kuonde lope ma kembe go nitiere koro giwacho ni chenro makama en chenro mar neno nang'o ober pur mar niang' e pacho kae mosebedo ga kayula ahinya ma bende giwacho ni pesa ni dhi tigodo e chulo gope mago makembego nitiere godo ka achiel kod gope mag jotich kod mago mag jopur niang' koro duto mana kaka iwacho ni en omenda maromo bilion 12.29 ma koro iwacho ni kembe makoro dhi kao kembegi dhi keto kanyo koro romo manyo jatend migawo mar puro bedo godo kanyo Mutai Kagwe kod riwruok mag governors ni nomiyo koro governors gi bendo yie mar mondo mi koro kembe gi okaw kete lwet jiwegi ma chendo ma bende piny owacho se dwaro ga ahinya ma bende koro lakseti wacho nang'o ni kata do bende nosedhi ma do se puodho ga wach makamae koro wasano ng'ur kongi koni nyoro kanyo aneno ka jopur nyo ywak e gwenge mag Soni kucho ka giwacho ni chudo magi pok ochopo negi koro magi duto nego beni time yo makare mar mondo mi chenro ka timre to en chenro no mamiyo
pur bedo makare kechi wacho nango pur e oguro kata pur e olumbro mar pacho kae makoko timre makare kako neno kaka piny dhini to wadhi medo mana bedo kod midhiero kechi wacho nango pur kae Joyce kinde machon piny ne green to sechegi piny obedo ngoro ba nyaka Rift Valley kae kane kadho neno ka piny ber sane piny odong marach manyiso nango kinde mabiro bende nyikwe wadhi bedo gi gino maginyalo chamo bende piny Kenya dhi bedo kaka pur e gino makelo chiemo kata gino magero chumi marwa. Ato nyaka sani bende Kagwe bende nowacho kanyo ni nitiere omenda mano maderom bilion 1.5 ma e dwe mar abiriyo kaachiel kod bilion 1.17 ma ibo bed ka ichulo mano jotije ma osebedo katiyo e kembe sukari mopogore opogore. Bende nitiere omenda ma kembe sukari kaka West Kenya Sugar bro bedo ka chulo kaka goodwill mano omenda maderom milion 208 ma gibro bedo ka gichulo mano ne eka 4,629 mano mar Nzoia Sugar Company. Kibos bende nitiere omenda magibro chulo kaachiel kod kembe mamoko. Kizito aneno ka thuolo marwa mar gazet okinyi ma kawuono serumo. Gazet mar The Standard bende nitiere wach mane gimiyo pek kae Tower of Babel mano kotudore kod mano gwenyruok makoro jogo mochung' ne arita e pacho kae osebedo ka chiwo. Wanyalo wacho ni gin statements mopogore opogore magisebedo ka gichiwo gino makoro iwacho ni nyalo miyo jo Kenya ok bed kod adiera kotudore kod chal mar arita margi. Kizito weche miwacho mamoko chimo koni to moko chimo kocha koro miyo jo Kenya bedo kod to moloto kar arita kae ma koro miyo gwenyruok bedega makoro wacho ni to piny mar Kenya ochomo kanye kalure kod weche mag arita omiyo koro ka jatend piny Kenya bende koro dong ko nono gi midhiero ma kon gi koni ni jogo momiyo tich monego bed ni keto chung makare mar arita bed makare koro wacho wechego ma onge riwruok kanyo ma bende ka lure ka koro wacho ni kindegi wan kod kweth mokuong maromo 309 e pacho kae koro kweth mokuongi ma bende kineno gazet mar Nation kucho nitiere kaka iwacho ni wechego mobila wacho makiduogo luo tiendgi tido ka pogruok nitiere ma bende magilure kod weche mag nek ma mana kaka iwacho ni nitiere nek moro mano timi higa mar 2022 mano negro were mantie kindi higa 20 nyaka 16 kacha ang'wen kuomgi ma bang'e obila nowacho ni magi ne gin kweth moro marach mane rocho kwe Nakuru kucho to koro bang'e ka duogo yudore iwacho ni maka ne gin jokuny kuoyo kendo ne gin owete godo osiepe joneno wacho ni jogi nogole e ot koro bedo nade weche miwacho kararita ka ogwenyore koro jopiny nono jopiny dhogi omoko ne kararita ka en kama duong' nikech kibedo kod arita mari ema nyamiyo bende wuog oko idhi e tijeni to ka koro arita mari onge ok inyal kata wuok kech yudo ka sani kata kiwuogo kiny mari dhi kar tich tiluora luora ni nyarado kod kweth mokuongi inyarado kod jogo ma kawo tich mar kuoni mane tich magitiyo ni tich matek ok gidwar. Aya anno ka thuolo marwe morumo. Kizito wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kawuono en odiochieng' mar tich abich wadhi odira weche thoth weche mag arus jo kata dwa tedo mopogore opogore to gima lich ahinya mitaimbe nitie arus mosegwelie arus pek sani kata moko gweli tidonja donja to gima pek kata gima ne koro idonjo nade kionge invitation card ya idhi bedo get crash donge inyo mana kaka inyapongo Joyce to wach man koro nego jopiny koro ng'e ahinya ni koth chwe to sama koth chwe ni ema bende wang'iyo nang'o waketo kothelo wadoyo yo makare cham kik dhi gi buya ni eka wayud chiemo to chiemo sama nitie ka iwa del dhi mbele to ka onge to yodhi dwer kodonjo mana iye to wabedo mana jok matuo. Erokamano ahinya Rico Keyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walid ni nyaka Ramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare akawo mana yueyo madundo gi sane bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Ropeny kik idhi mabor.